kai to wadhi nyime nikech aneno kosero mosabiria wang'e mar odiechieng'. Radio Ramogi Karchu Radio Karchu Ramogi. Weche manyien Radio Ramogi kokelni gi Coop Bank. Machiegni to mokwongo mag thundu weche mabende waikoni gi lak sechegi. Bero mar ringre jaod bura ma Kasipul mosenindo Charles Ong'ondo Were dhi nyime kar kano ringre jomotho Mali Funeral Home. Obila 4 oyud kod ketho mar nek mar Baby Pendo kod jong'anyo 39 e kar dak ma Nyalenda e kaunti ma Kisumu. Limbe mar jatend piny Kenya Migosi William Ruto kaunti ma Migori dhi nyime odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar 2. Machiegni nyinga Roda Odhiambo. Bero mar ringre jaod bura ma Kasipul mosenindo Charles Ong'ondo Were dhi nyime kar kano ringre jomotho Mali Funeral Home. Chendo no telie gi jabero mar piny owacho Laktar Johnson Oduor. Jaod bura no ne ochiel gi magina kod jonjore boma ma Nairobi. Achija 4 mabende tudo gi nek mar jaod bura no ne omaki kende chano chwalgi edo okinyi odiochieng' ma kawuono ni. Jaod bura no ibiro yiki chieng' tich abich. Watudo kod lepota marwa Eric Owenga mabende miyo waler mathoth ewi mano mabende dhi nyime e kar kano ringre jomotho Mali Funeral Home. Mogebe na chilka chiel ka ok kar kano ringre ji Mali Funeral Home bore Nairobi ka ak magesa ni chenro mar bero ne ringre mosenindo jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were dhi nyime kendo en chenro mabende otele kod jabero maduong' mar piny owacho Laktar Johnson Oduor kaachiel kod okinde mag familia mar mosenindo Oduor, kendo wageno ni kangisotieko chenro no to gibiro miwa ler kaka jofwamb weche ewi gima ne dikelo tho mar jaod bura no. Tok chwat kod magina chieng' tich adek gotieno e apaya Mangong Road mano e alora ma City Muchari. Nyaka sani oneno ka chenro dhi nyime kendo warito ka anyuola mare bende ni iye ka kendo girito ono ka jaod bura ma Homa Bay Town Migosi Peter Kaluma bende osechopo ka mar bedo machiegni kod chenro mang'iyon to ere kaka itaye mondo adieri onenre. Magi timore seche mobendo ng'eyo ni achije ma itudo kod nekni gie sani ibiro chopo e nyim doho ma JKA odiochieng' ma kawuono. Pod wan ka kendo warito ng'eyo to ere report mabiro wuok kuom jotim bero kaachiel kod bad migawo mar obila magie sani dhi nyime kod chenro ma kamano. Kaka kamano aduoke studio achiel kachiel kokli an Eric Owenga. Erokamano jafo marwa Eric Owenga. Obila 4 oyud kod ketho mar nek mar Baby Pendo kod jong'anyo 39 e kar dak ma Nyalenda e kaunti ma Kisumu. Mano mabende notimre higa mar 2017. The alternative comes you, John Chengo Masha, as the offense of murder as a crime against humanity comprised of sexual. 619. Bura nosewuok mabor kado bende osebedo mana kachwale nyime wach mar winjo kwayo jogo mabende chiegni nyadi 9 ni mar jamin buche mag oganda ne okoikore mar dhi nyime gi bura no. E kaunti ma Migori wayudo ni limbe mar jatend piny Kenya Migosi William Ruto kaunti ma Migori odonjo odiochienge mar 2 kawuono kama bende obiro limo sub counties mopogore ka gie sani ne oselimo ka sub county no Marongo kanyakla kod mano ma Wendo bang'e obiro chope sub county ma Uriri kod mano ma Nyatike. Jatend piny gie sani nitiere sub county ma Wendo kama bende osidha yanga gedo mar kar tiegruok ewi weche kata weche go mabende mulole e pacho kae mano mabende iluongo ni Alara Nyambija kama kaka Ruto ne oloso e gwenge makono. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa hapa Wendo. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo mimi nimefika hapa kwa maneno ya maendeleo ya Migori na Wendo. Tunaelewana jamani? Na nimekuja hapa mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza nimekuja mjue
katika mpango yetu ya kubadilisha kilimo, tumesema kilimo ya miwa haitawachwa nyuma. Unaelewa jamani? Tulikubaliana ya kwamba kilimo lazima ifanye mambo mawili ya muhimu. Ya kwanza, iweke pesa kwa mfuko ya mkulima. Ya pili, itupatie ajira. Na ya tatu, itupatie chakula, tufukuze njaa. Tumekubaliana jamani? Na sababu hiyo ndio tumeweka pesa nyingi ya serikali kupunguza gharama ya mbolea, kuhakikisha kwamba kuna usimamizi mzuri wa mambo ya kilimo. Ndio sababu chai inaongezeka, mapato ya kahawa inaongezeka. Motelo ne manyo jatend piny ne olimo sub-county Marungu kama bende nochuo wang'e e gedo mar chiro mar Kosira ma bende dhi nyime kaunti no ma Migori. Bang'e te obro dhi e sub-county ma Nyatike sidho chenro mathoth ahinya mag dongruok moting'o keto lam e apaya mawuok Murube kochomo Masara. Ruto ne oloso gi jodak Marungu ka osingo mar neno ni rowere oyudo tije e kinde chenro mar gedo mar ute manengogi ogonyore e gwengego. Mmesema ni ajiri walimu wengine 20,000 wasomeshe watoto wetu. Mnasema tuwasaidie wakulima wetu watuzalishie chakula. Mnasema tupange ajira hawa vijana. Mimi nataka kusikia sauti ya vijana. Vijana wa Migori hoye. Vijana wa Migori hoye. Nataka munisikize kwa makini. For the first time we have a plan on youth employment, affordable housing. Na hii mpango ya masoko. Hapa Migori tunajenga nyumba 10,000 mpya. Na tunahitaji vijana wengi zaidi ya 5,000. Omedo ne obiro neno ni jodak Marungu obedo kod kar tiegruok mar weche mag lony manyasani. Hata mbunge wenu hapa Bwana Paul Abor tumemwambia ajenge ICT hub in every ward. Akijenga ICT hub, mimi naweka computer, mimi naweka internet, mimi naunganisha stima, mimi naleta walimu, ili hawa mahasla mnahangaika hapa muende kwa ICT hub, mufinye computer, muweke pesa kwa mfuko. Kabodo wantiere kaunti no ma Migori bende wayudo ni jotelo mawuok e sub-county ma Kuria West ogoyo mos ne jatend piny ewi tim makoch mane otimore kama ng'ato ne obayo jatend piny William Ruto gi wuoche gwenge ma Kehancha e sub-county ma Kuria West odiochieng' manyoro. Jotelo go kotelegi kod jagoro mongirore migawo mar arita mag oganda Joseph Muntari kod jalup gavana ma Migori Joseph Mahiri okwedo mokalo timno kendo kwayo migepe mag arita mondo tim nonro mapiyo piyo ewi wachno. Nataka kuchukua hii nafasi kusema pole sana kwa ile mikasa ilitokea. Na hakuna mtu yoyote wa jamii ya Kikuria wenye tunajua alipanga kufanyia rais hivyo. Kwa sababu hiyo mkutano ya jana haikukuwa ya watu wa Kehancha peke yao. Jagoro mongirore e migawo mar arita mag oganda Joseph Muntari bende okwedo mokalo timno kendo goyo mos ne jatend piny e lo jopiny mawuok e gwenge mag Kuria. As I come from this community, mine is to condemn, and the whole of this is to condemn what happened to Our Excellency the President's visit. We had a long discussion with the President for him to come and visit this community of ours, but it's unfortunate for the first day for us to see what happened. Because it is something that we are trying to dig around and get to see how to go about it. Yule kijana mwenye alirusha zile kiatu na hiyo mawe, tumeachia vitengo vya usalama. Muntari owacho ni obila e gwenge mag Kuria osema okachiji adek mabendi tudo kod timno kendo machiegni ni gibiro yango jogo mabende ne otimo tima makoch makamano. Nasikia kwamba wameshikwa tayari, wako katika mikono ya usalama ili watuambie what was the intention. Ni nini kilikuwa kiini hiyo commotion hapo. Because baadaye walikuwa tulipoangalia walikuwa ni vijana
na wasichana pia walikuwa hapo, wengine wamekutumia vileo. Kwa hivyo we really want to know ni nini, au walipewa hizo pombe wakanywa, na kama walikunywa hizo pombe, who could have done? Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Jadolo mar dina mar jo Anglican kata ACK Diocese Mabondo Ngire David Kodia ojiwo sirikal mondo rid okenge mag arita e pacho kae mangima mar geng'o weche mag nek mabende odwa jimbore mokale pacho kae. Kane oloso kaolore gi nek mar jaod bura ma Kasipulo Ng'ondo Were, Jadolo Kodia ne oywago mokalo weth mar arita e pacho kae ka olero ni kata mana jogo man kod jorit bende inego. Koki County Masiaya, George Amolo miyo waler mathoth ewi wachni. Bishop Kodia mane wuoyo kaluwore gi nek mar jaod bura ma Kasipul Charles Ng'ondo Were mane ochiel gi magina juma mokalo, otielo dwaro manitie mondo ridi weche mag arita e pacho kae mangima. The other day, an MP for Kasipul was gunned down, and you wonder how he died and why he died. And we always believe that these are the people who are highly protected with bodyguards who are armed. What went wrong? Even here in Bondo is becoming a security risk region. People are not at peace, even this, our small town of Bondo. People are being killed. People are being robbed. What is it that we can do to enhance the security in this region? Nyo bendo sayo kitwang teko masani nitie pacho kae, manek to kod mibadhi gin gigo masani okobadho jotelo, kendo magi bende koro dwaro ni mondo rum chutho. We are in a world where killing an enemy is perceived to be a victory for which one needs to get a trophy. We are in a world where stealing public funds is not just treated as a normal thing, but it guarantees one a stake in the club of who is who in society. We are in a world where corruption is no longer a vice, but a source of social security and honor to a person. Misuse of positions that we have, it is wrong. Bishop Kodia no wuoyo kinde nyasi manyo bagi mar duoko erokamano higni 25 nyaka ne chuo gi diocese mar kanisa Anglican Mabondo, ka bende no kwayo jogo manitie thuolo mag telo mondo chikie itgi ne jopiny, ahinya to sani mangima medo mana ridore. Our leaders, let us not be just leaders, but let us be shepherds. Let us have the characteristics of shepherds. Shepherds who listen. Shepherds who cares. I want you to be good shepherds. Shepherds that listen. And as some of you are in political positions, please know the weaknesses of your constituencies. Know their needs, understand them. So when they say it is too much, please listen. Ne Radio Ramogi County Masiaya and George Amolo. Gilipot mar George Amolo ne mabiro kelo waigiko mag weche manyine yorno maradimba gelak seche gito magethund weche mabinde ne waikoni. Bero mar ringre jaod bura ma Kasipul mosenindo Charles Ng'ondo Were dhi nyime kar kano ringre jomotho Mali Funeral Home. Obila 4 oyud kod ketho mar nek mar Baby Pendo kod jong'anyo 39 e kadak ma Nyalende County ma Kisumu, mano mane otimre higa mar 2017. Limbe mar jatend piny Kenya Migosi William Ruto County ma Migori odonjo odiochienge mar 2 kawuono ka olimo sub counties kaka mano mar Rongo, Awendo, Uriri gi Nyatike. Watudo koromo kanyo saa 8 kod saa 9 ne weche manyine yo machuok, to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien e Radio Ramogi kano kelne gi Cooperative Bank. E kinde ni mar back to school inyalo chulo bills ne duto kitiyo gi Coop ATM card mari kata M-Coop Cash App kata kidiyo *667#. Ketne nyathini pocket money direct nyaka Coop prepaid card, chul school fees direct kitiyo gi paybill 4002222. Or kwayo mar hola miyudo sano nyaka maromo siling 500 kidiyo *667# kata M-Coop Cash App.